change summit. To koro sani iwuoyo wach mar omenda. Nwaneno nyoro kano gol billion 7.2 gi chenro mar FLOCA, dho ngere luongo ni Financing Locally Led Climate Action Program. To siling billion 7.2 ni ne dhi e counties. Kisumu be dhi yude. Yes, Trevor. Kisumu dhi yude. Kisumu dhi yudo 136 million. Opoge kidienje ka kidienje. To Kisumu dhi timo pesa ni nade? Kisumu nigi chenro makare mar tiyo gi pesa ni. Ka ing'iyo kitwa to gi weche mayudowa e seche ma climate change timore, nitiere flooding, matiende ni miere wapong'. Koro wahingo ni wadhi tiyo gi pesa ni mitigate flooding kaluwore gi duol mar jopiny. Nitie gima nwatimo miluongo ni participatory climate change risk assessment. Tiende ni dhi ir jopiny mondo ginyiswa ni wan climate change ni ohinyowa e yo makama. Koro kuom mano ne ginyisowa gigo magidwaro ni mondo watim. To ma be kama wach ma pek mogik nitiere oula. Nikech oula masiko yuero ji kata mana area manyando kanyo wang'eyo ni pile pile ka koth ochwe to oula dhi biro. To jogo matimo nonro osewacho ni sani koro El Nino biro. Mokwongo ang'o miyo oula manyando ni otamo wang' jotelo moriwo nyaka Kisumu County te? Oula manyando ni ok dang' wawach no tamowa. Nitiere mise mosetem keto gi sirikal mamalo to gi sirikal mar county mondo kony ohula ni. Kiparo nitiere pesa ma sirikal mamalo no keto mar timo Korosoin Dam. Pile ofula ma inyo nyando ok owuog e nyando wakende, owuok malo kuonde ma piae e gode koridore. Koro jolonyo setimo rieko mowacho ni oula ni nyaka chike mager yewni madongo mondo yaw maduong' no biro duoko chien mol mare mapiyo chande. Mar ariyo, yaw maduong' ni bende wadhi tiyogo kaka kamikane pi ma bende wanyalo tiyogo ndalo ma oro biro. To Kisumu ka endi king'iye motegno